Chenro ni mar migago ka obrokilo ni weche matimre pacho kae kod mago bende matimre pewe mag tuke to mokwongo magi weche momiyo peko chiengni ma kawuono ma tarik 7 dwe mar Ang'wen higa mar 2024. We value the service they give to our nation, but we must live within our means. Jatend piny William Ruto omako chunga ni onge twak manyien magidhi bedo godo mar medo sara lakteche mang'anyo. The issue of the reported fake fertilizer is a small issue. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni mana gunde 50,000 mag mbolea mabandia ema ochopo ne jopiny. Tumekubaliana ili wananchi wa hapa Ang'ata na wale wa huko tupate patanisho hii fitina tumalize tuendelee na biashara yetu. County Commissioner Manaroko kwayo jopiny e alwora ma Transmara e tong' Migori gi Narok mondo nyakwe. Nikendo kora jwang' abromi wechegi matimre e pacho kae ka arwaki e chenro ni kamoro ma intiere nyalo tudri kodwa namba mar 360 kata tutamaro ata RamogiTV KE ata James Opondo Sina bende wantira achiel kachiel kokalo mbui marwa mar X kachiel kod Facebook machiegni nyinga en James Opondo. Jatend piny William Ruto gikone ogolo duonde e wi ng'anyo mar lakteche kendo lero ni sirikal onge kod omenda machano medo lakteche kalore gi ni Kenya yware kod pek mag chulo gope. Ruto oloso e kanisa mar IC bade ma Eldoret kendo lero ni balang' matin mantiere en $70,000 mar lakteche ma jopuonjre manie tiegruok. Omedo ni sirikal tiyo kod pesa maromo taragana 1.1 kaka higa mar taragana 2.2 mochoki chulo osara kod gope mag mwandu ma sirikal tiyogo. Jatelo no bende okoni e romo mar jotende migepe giseyire mar duoko chien pesa mar piny owacho tiyogodo e chadha ma en tara 4.2 nyaka tara 3.7. We have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them. We mind about them. We value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government. Jaod bura mama tungulu Stephen Mule okwayo jatend migao mar thieth Susanna Kumisha mondo omi obed piny kod riwruok mar lakteche mar KMPDU mar tieko ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka. Mule eloso kinde nyasi mar rutaya mar Bishop Nelson Ngutu mar kanisa mar Redeemed Gospel Church okoni chunye lit kuom lipode ma oyudo mar jotuo mawito ngimagi nikech onge mar jochiw thieth e ute thieth. Kata kamano odok ne lakteche ka okoni sirikand Kenya Kwanza jugo suru mathoth kendo ok owinj oywag ni gionge omenda. Mtoto alipeleka hospitali Kenyatta, madaktari wamegoma, damu imeteremka kutoka mahali inafaa ikafika 4, hakuona mtu wa kumsaidia, ametuacha. Ni uchungu. Hao wazazi walipoitwa mtoto ameachwa, and I want to say this without fear of contradiction. Mahali walienda kupata mtoto wao, walipata more than 30 babies who died the previous night. And we are saying we have a government. Susanna Kumisha, CS. Kwa hiyo, toka kwa mazishi, toka kuongea na madaktari kwa barabara, murudi mkae chini, mkubaliane ili madaktari warudi kazini. Wa Kenya wanaumia. Kwanza wamuombee akuwe na akili timamu. Si kuongea na madaktari kwa mazishi. Na warudi wakae chini.
And the Redeemed Church, we want to see, and every other church, in front line to make sure that our medics get what they are asking for without any further delay, because we cannot accept any further death in this country. Otherwise, we'll go for a strike. And I want to urge the doctors, be firm. This government is collecting more taxes. Wanakata mpaka machief nyumba ambao hawajui watanunua kwa gani. Maoheo jotich prauchiel matimolere osiptanda kaunti ma Kiambu odhi e ng'anyo mamuol kagikoni poko chulgi osara kuom kinde koro. Jotich ne owacho ni ng'anyogi mane ochakore wuok tich ma okalo kagikoni kuom dweche 7 pok omigi osara. Ng'anyo margi biro kinde mabende ng'anyo mar lakteche pod dhi nyime e pacho kae. Giywak ni ma ok e kinde ma okwongo magisebage ng'anyo nikech osara. Tunafanya vile tunaambiwa, tunafanya kazi kwa bidii, lakini mshahara inakuwa ni shida kutokea. Inafika tunafanya kazi hata zaidi ya miezi 7, tukigoma tunalipwa 1, tunaambiwa tungoje hiyo ingine. Tunakaa tena zaidi ya miezi zingine juu 4, inafika 9, tunalipwa 2, tunaambiwa tungoje hiyo ingine. Sasa imefikia mahali tumeitisha last month, tukaambiwa tungoje ikifika katikati ya mwezi wa 3 tutakuja kulipwa. Tukatulia juu tumeongeleshwa kama watu wakubwa, tukaelewa, tukakaa. Tukasema tusikizaneni turudi kazi, juu hawa ni wenzetu, ni madada zetu, ni wagonjwa, mandugu. Tukaelewana, tukarudi kazi sisi wote. Tukafanya kazi bila kusukumwa. Ikafika mwisho wa mwezi hakuna mwenye alituuliza swali ama mwenye alikuja kutuambia kuhusu mshahara yetu inaenda aje. Mi ninge suggest kwa governor tukue ada the county government instead of being kwa ada Neru, cause hii contract ya Neru sometimes unapata wanatuzungusha, yani pesa yetu haitoki, wanakaa kutuzungusha, mara tunatumwa kwa administrator, tunatumwa kwa medsu. Jatend migepe Musalia Mudavadi opuoyo tije riwruoge mag dinde konyo sirkal chiwo thieth ma nengogi ogonyore ne jopiny. Musalia ne loso e kar dak ma Odhiru e kaunti ma Kiambu kuma ne oyuore chenro mar ndalo 2 ma obagi gi riwruok moro mar ji giwegi mar chiwo thieth ka Mudavadi ojiwo riwruoge mamoko mondo bende orwak chenro ma kamago mar konyo jo Kenya. We express our appreciation for this partnership that is bringing everybody together so that those in need of treatment can be treated. The doctors here are from all over the world, a team of 65 doctors, and they're doing a sterling job. They started in Uganda, where they were able to attend to 2,000 people plus. They entered into Vihiga County, or in Western Kenya. They attended to over 500 people. Now, in the 2 days here, they're going to attend to over 2,000. And tomorrow, in the wee hours of the morning, at about 5 a.m., they'll be leaving towards Arusha to attend to another team of people there. As you know, East Africa, we're all brothers and sisters, so they are crisscrossing and going into these countries to help those who need some treatment. So we want to say thank you. We appreciate this strong partnership. We look forward to having more of this. Ka odhi nyime jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni ogunde maromo 50,000 mag mbolea mabandia kende emane oke pacho ka gi jo ohala moko makoch nowuoyo e piny Rwanda otieno manyoro kama notime romo gi oganda jo Kenya moyo 400 modak kendo tiyo e piny Rwanda mane dwaro ng'eyo ler mathoth kotenore gi mbolea mabandia go. Gachagua nyolero ni piny owacho osechako timo nonro e wi mbolea mabandia go kendo jogo ma ibiro tud kodgi
ibiro kawnegi okang' mar chiko singo ne oganda jo Kenya ma odak e pinje maoko ni chenro mar chiwo oboke mag wuoth kata passports ibiro tieki e ndalo 45 mabiro, komendo ni piny owacho oseng'iewo masinde manyien mag tayo chenro ma kamano. Gachagua ni e piny Rwanda kama oyore nyasi mar yango higni 30 nyaka nek bedi kind dhoudi mong'ere ni genocide. Is negligible. You know, in an exam, 70% is A. So we have imported over 4 million bags of fertilizer. So only 50,000, we got a crooked supplier. In every society, there are deviants. Ata kwa makanisa, out of 100 churches, you'll get one pastor who is a crook. You cannot condemn the entire Church of Christ because of one pastor. You deal with that one pastor. So, out of the many suppliers who are given, only one, with only 50,000 bags, brought something that is not acceptable. We are not saying it is right, it is very wrong, it's unacceptable. And our security and investigative agencies have swung into action. And people will go to court. But those 50,000 bags cannot interfere with our food security because the percentage is little. We'll be more careful. We'll be more vigilant in future. So it's a small matter, but however small, it is bad. We condemn it in the strongest terms possible, and we ask traders and business people to be patriotic. Tama kaunti ma Bungoma David Wakoli okono jatenda migao mar weche pur Mithika Linturi mondo oket okenge mag tieko mbolea mabandia masani ikeyo pacho kae. Kane oloso nyasi mar ka chung'od bura makimilili e kaunti ma Bungoma, Wakoli omedo ni gibiro luongo Linturi mondo gol nonro kaka ne mbolea mabandia odonjo e thuru ka. Omedo jotelo ma Imbo mondo gibed gi kwe kaka gidwaro mondo ochul jopur mane onyiewo mbolea mabandia go. Nende Chibil Singali. Waziri tunataka kusukuma afanye kazi, na mwisho kabisa jana nimetolea idhani waziri wa ukulima kwamba Laikipia kuna mbolea fake. Hapa Bungoma wasijaribu kuleta fake fertilizer kwa watu wa Bungoma, kwa sababu tukirudi Nairobi Lindika Linturi ajipange na majibu ya mbei ya mahindi. Ile fake ilikuwa Nakuru na ile ilikuwa Laikipia. But for my people, ukiona shida tafadhali pasua Mbarika, mimi wenu niko tayari kuwafanyia kazi siku mchana kwa milima na mabonde ili maisha yawe mepesi. Nyankora mugojongana kane kao yue ma adundo kapokodhie yueyo neno teu mauoro e mbui mar Facebook kama Otis Tinga wacho ni RamogiTV nenore e yorno makare live ka antiere Rapogi Kanyamkago kae. Paul Omuyo wacho ni oneno chenro mar migago achiel kachiel ka bende Jos Joseph wacho ni weche manyien chopono maber ka antiere Gashie Ruto one ane kaka nyalo reso weche mag thieth mano kotudre kata gi report mano kelo ma jatend piny Kenya wacho ni jogo machiwo thieth mondo koro odoge subtende nikech pesa minyalo miyo gi onge. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni wan gi sirikal ma ok odich gi ngima jopiny, gidich gi siasa nyaka eliel. Neno migago ka antiere umoja. Benjamin Okwach Omuga wacho ni opondo aneni maler kendo migago choponwa e yorno makare. Ka Rafiki Wuod Ligala kobiero wacho ni Ramogi choponegi maler ka entiere e Ligala. Nyakora Mojwang wakao yueyo ka waduogo to pod wan kod weche modhuro.
Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tunaona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi napenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Naisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania kama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Na sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Idwaro odni kamora chiel gi gimora mora. Onge wach kata matin. Adhimite. Abomi gimora mora midwaro. An gi nyithindo matindo. Maram gi karan. Nyithinda go boda kaje kwa woka. Akweni mondi konya. Ini paro ni anadwaro ot maduong' ni. Kata pesa man kae. Adi tinge maber ahinya gima dwaro en mana karan kende. Ini ba yudo karan. Awacho ni adier bigi. Wan ka wasemayo gi gimora mora. Ok ginyal dhi nyime gi ngima gi mayot. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. E piny maera onge tong'. Nyadendi moro ne paro ni oyudo mor mabiro siko nyaka chieng'. Amba mor, ero kamano kuom mor. Kata kamano, nitie weche moko mopondo ma ok nyal siko kopondo nyaka chieng'. Obi. Jakomo ng'eyo. Jakomo kia. Makruok biro bedo e bwo tem, kendo chunji biro nyosore. Be akinyi, okinyal dala ni biro ketho na ngimana. Ma sigand hera.
wuond kod chiwruok. Ne maling'ling mag chuny e wi Nam Sinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo kwa Ramogi, tend od bura ma Senate dwaro mondo jaga budget ma pacho ka ochiw lipot wi kaka counties tiyo gi omenda bang' dweche 3 ka dweche 3 kaka yor kedo kod timbe mibadhi kod tiyo marach gi omenda mar piny owacho ma giwacho ni ogoyo tach e moko kuom counties ma pacho ka. Kanyo wuoyo kanisa mar Nyagachi mantiere ka chung' od bura ma West Mugirango nyasi mar choko omenda. Speaker mar Senate Amason Kingi owacho ni gichich gi kaka itiyo gi omenda mag counties e kinde madongruok ma itimo bende nok e koro gwenge. Senator Manyien Kongo Mogeni okwayo governors mondo mi oti gi omenda mag counties e nyayo dongruok e koro gwenge ma pacho ka kendo bero ngima oganda. Mimi kama speaker niliagiza control of budget kwamba ripoti zote ambao wanazifanya kila kipindi cha miezi 3 zipelekee senators. Ripoti zote za matumizi ya pesa katika kaunti zote. Hatutaki tungoje mpaka mwaka uishe ndo wapate ripoti za budget tayari pesa zimefujwa, zimepotea. Ile ripoti ambayo iliandikwa na tume ya Ethics and Anti-Corruption Commission ilisema kwamba ufisadi unanawiri wapi? Nyamira. We are leading in corruption. Juzi tulikuwa na governor wa hapa Nyamira, Mheshimiwa Amos Nyaribo, na tuliona maajabu. Power is with you people. If you want to remove ufisadi, mtafanya nini? Mtatoa. If you want ufisadi kuendelea, mfanya nini? Mtaendelea. Don't be part of wale ambao wanafuatana na viongozi ambao ni wafisadi. Jina ketong Mamigori Narok e puodho ma Kai Rarong Transmara South okwa mondo oket ritro nyime bang' chwa ariyo chiel gi magina gi jonjore jumbe ariyo mokalo. Kano lose kanisa mar AGC mayudore Angata Barikoi County Manarok, Commissioner Kech Lotiatia mane obagoromo mar jokanyo mar kelo kwe ojodaka mondo ohore mondo mi sirikal thuolo mar timo nonro ewi nek mane otimore e gwengego. Singo ni obila dhi medo luorore e gwengego kendo ka okanga mar chik ne ng'ato ang'ata mabiro yud kod ketho. Tumekubaliana ili wananchi wa hapa Angata na wale wa huko tupate patanisho, hii fitina tumalize, tuendelee na biashara nyingine. Na kwa ajili ya amani, vijana hapa ni wakulima, kazi yao ni kulima, na hakuna maneno mengine hiyo changa ambaye anatoka pande ile. Serikali iko naye mkono mrefu ambaye watanaza hawa. Kwa sababu ya intervention ya security agencies tumeweza kupata utulivu, na mkutano ya leo na barasa leo ni kuhimiza na kusensitize wakazi kwamba mambo mengine kama kuna watu kutofautiana wasichukulie sheria mikononi mwao, ni ila tu kufuata ile mkondo na ile utaratibu, kuripoti kama kuna labda kuna wahalifu kwa polisi na washika wale wanasimamia usalama ili amani patikane na watu wakae, kwa sababu ukiona mji huyu wa Angata Barigoni mji ambao niko mseto, kuna majamii ama kabila mbalimbali tuko nao hapo ambao wanaishi kwa amani na wamekuwa tangu jadi na wanaishi na hakuna tatizo yote. Governor Masia James Orengo kwedo josiasa moloyo to mago mag ODM mawuotho ka goyo debe wi ng'ano madhika okara ogai mar Azimio Raila Odinga pononi oyiere jakom AUC kowacho ni onge thuolo moramora moselandi mayango ni komno odong' nono, kowacho ni kata register mar duond buche pod oyango Odinga kaka jatend duond burano. To korka kore jaod bura mar Riedo Tinda Molo nojiwo jotelo manoyier mondo ochwal chenro mag dongruoge e gwengegi, kowacho ni thoth gi osebolo tijegi kendo donjore siasa mag Raila dhi laro komb riwruok mokelo kanyakla pinje Afrika e seche ma jopiny to kalo e ngima matek. Jotelo go noloso e seche ik mar jaduong' Japeth Ochieng' Yeko ma en wat jafwambo Roslyn Obala. Is Raila Amolo Odinga.
If you try on Monday, on Tuesday, next year, the leader will still be Raila Odinga. So there is no vacancy. In law, you cannot start the election process. For the leadership of the party, the party leader, it can only be assumed start when the seats are declared vacant at the national level. But it does not need to be made a political topic in Kenya. Because the entire country has only one vote. You do not need to come to Tianda, go to Ugunja, go to Kisumu with that as an issue. Once it is agreed that as a country we are supporting Raila, we thank William Ruto, but let us talk about other political issues. Let us talk about the relevant and present political issues that we have. Let us talk about the health crisis. Right now, anyone who falls sick does not get treatment. Let us talk about overtaxation of Kenyans. Let us talk about the cost of living. Let us talk about the thugs who are selling soil and sand in the name of fertilizer. We will not stop talking about this matter because of the African Union issue. Jokanyo kedo gi math asasa mar kongo kod tiyo gi yedhe mamero ji onyiso geno ni chike manyien moketi biro konyo e duoko chien kwan oganda matiyo gi yedhego e pacho ka. Kowuoyo e romo mane okelo kanyakla oganda e sektano, jatend jotim nonro e duola mar Nakada Morris Kamenderi owacho ni chenro ni bende geto chiwo arita ne tieng' ma biro. Komendo owacho ni Nakada geto chiwo sir ne sirikande mag counties pachoka ahinya to e sekta mar chiwo lesen mar tayo kuonde uso kongo kaka achiel kuom yore mag kedo gi yedhe mamero ji. Licensing. Kama kila mtu anavyojua, licensing imewachiwa county government. Na tuko na shinda kwa sababu kila mtu, hata ukiwa na kavyumba kadogo tu kako na viti viwili, unaenda unachukua leseni ya mbaa. Na wengine unapata ile hygiene ya pale haiendi sawa. Inatakikana yule ambaye anauza ama mtengenezaji wa pombe, kuna zile pesa kiwango fulani tuna propose atakuwa analipa, na hicho kiwango kitatumika ku address issues za rehabilitation kwa wale ambao watakuwa wamelemewa. Kwa sababu gani? Wao ndio wametengeneza pombe na hawa ni customer wao, si lazima wawashughulikie. Tunataka kupea nguvu kama ni machifu, hata polisi, na sisi wenyewe kama Nakada na wale wengine wanaouza. Polisi Kangiyo weche mag tuke yudo ni Titus Kipruto gi Vivian Cheriot nomiyo Kenya thuolo mar tieko thuolo adek mokwongo e kidienje mag chuo gi nyiri e ng'we kinda mag Paris Marathon. Uma Melugeta nobedo jaloch e kidieny mar yawuoyi motelo ne Titus Kipruto manotieko e thuolo mar ariyo. Vivian notieko e thuolo mar adek tok jo Ethiopia Mestaout Fikir gi Enat Tieruseo. On the